Moko kuom seneta osingo chwalo bura e doho odiechieng' makiny mar kwedo chik manyien mar osuru mar gedo mar udi mane ogonyore manyocha opuodhi gi jatend piny Kenya William Ruto. Seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi okone gidhi makore gi senetas maromo 23 moriwo koda Kaukia Omtata mar chwalo bura e doho mondo mi gikwed chik makamano. Mumeona wameleta sheria, wanasema lazima ulipe ushuru. Uwe na kazi, usikuwe na kazi, utalipa housing levy. Hiyo ni mambo ya county government. Kwa hivyo kesho, na munisikie vizuri wanahabari, kesho tumejikusanya masenators 23, 23 senators, tukiongozwa na Okia Omtata. Tunaenda kotini kupinga sheria mbaya za Ruto.